grupo gure mabende oseluong kanyo. To bende ngi kata time frames mabende lose juma achiel kende bang' kopo mano mar Jacob. Akini nene yo machal nade. Anya wacho ni mano ne very reckless. Timbe marach kabisa. Mokwongo oningo ng'e ni wan kaka joluo we respect our departed. To mano ok en just any departed. Mane baba. Koro kinya bukri ni chieo tiloso kamano. One to ang'e kata wang'e jo-Kikuyu mang'eny, osiepega mang'eny jo-Kikuyu, kata gimbe ok giwuo marach ne ng'ama osetho. So aparo ni mana kaka Charles wacho, ni no manyo mileage. Apa ni gimo nigo bedni chando ahinya ni kano loso ji noko ling kang'iye ka wuoro gimo wacho. Remember ni reaction ne ni koloso to ne nitie joma ne owaye ni endelea wacha kamano. So no manyo mileage to mano e content mano nyalo yudo go mileage. Ma bende onigo bed ranyisi ni wan kaka jo Kenya pod wan gi atam mang'eny manyaka wadhiye mondo wabed ni wanyalo exercise ni wawach ni Kenya koro wan gi moro achiel. Nikech kado bed no loso kende ka janeko to onge ng'ama pamone to be onge ng'ama duoke. Do wacho ni mata to ng'ama ne lose no wacho gik mowacho to ji kwere ni kiki wach mano. To aneno ka joma no wuoyo gogo be ola duoke aduoka. Koro mano aparo ni en ranyisi motang'onwa ni wan kata kaka oganda nyaka koro waparane matin. Nikech adira makende en ni wasebedo opposition for too long. An asebedo ng'at achiel mawacho ni siasa mamit en siasa madongruok. Kiki we jok moko ok koyo ahinya kata kiki ket ni jomoko koro ema gin nyaka gibede sirkal ka gima sirkal nolosnegi. Kenya en marwa wate. Wachulo ushuru wate, wariek wate, wanyadhi skul watim gimoro amora. Mane Kenya ma watemo loso ni Kenya ka wadhi mbele. Ok en Kenya ni ung'iyo bede yot ma chieng' moro kogolu oko dakika achiel mabe pok oromo kata mana 1 week to koro yuaguru malich kamata. Adiera makende ni Nyanza wasedong' chien kabisa. To gima koro wadwa timo moving forward en ni wadwaro development. Siasa ma development kende. Ka en gimoro ma wanyalo bet piny ni wawuo to woni wanyalo konyore nade ka oganda kaka wadhi mbele. But remarks ng'one gin very unfortunate. But at the same time gima nyalo temo wacho ni ntie ji oganda wabe madwa take advantage ma koro wacho ni okuche te rach. Mano bonigo wabed very careful. Ng'ata achiel kuwe anang'e joluo mang'eny mane yawo dhogi wacho gik moko samoro ma ok adwa ni kawa ni ambe anje luo maparo kamano kata wacho kamano. Koro wabeda ne a little bit smart. Ang'e ni sani wan gi mirima mang'eny to mano kik lokre ni koro waloko kata ng'amondiki tich kumoro. Kata ng'at ma nyithindi dhigo school kata idak go estate. Koro ineno ni enje kwen ng'ama rach nikech waseya kama bor gi tribalism. Wasenegore pinyni. Akweda mag dhoudi osebedo ka kelo kana weche maricho mosebedo ka timore kata kamano nyaka nek mae Kenya no. Koro kik wabed ni nikech nitie aneno ka nitie oganda moko be matemo tiyo gi mano mondo gibe koro gi stock. Ok nyal bedo ni onge pogruok between governor ma Nyeri gi in. Koro kik kaw